kane wapogo chiro sekta ka sekta ne wamiyo kargi ma ginyalo loke. Wan wawegi mane wapogore ni kae suitable for mtumba, kae bergi food staff, wan wawegi officials mano oyier. Kendo county government noko yiero nwa. Jo mtumba nokawo kargi, ne wakawo karwa wa food staff, sekta ka sekta nokawo kargi. Ja mtumba kanose mikare, to komiye ni mondo pese kotiko ndala dek, to wuoko we kanyo ni pesa onge kanyo dhi edhondara. Edhondara ka, ja mtumba engi edhondara ka to stonde to we chiro. Dhondara ni wasetimo wuoyo gi jogi nyaka ne wadonje chiro. Ki wuoyo kodgi to ginyisi ni mama wadhi, kiloko toki to gichagi dok. County government kubiro to gibagi kite, county government oluorogi, jo inspector to oluorogi, jo alabe koro yuak wacho ni ka chiro se wuok oko, county government ok nyal konyogi, to gibiro giketo bura piny kod market management, ka ginyiso wa ni tich oingo wa, gino gidhi yuogo. Jogi wase wuoyo go ding'eny, kendo wuoyo miluongo ni dan kan no. Nya wuoyo gi jo radio Ramogi joro ma wacho ni bwana no nigi space e chiro, to wacho ni kuro ok ng'iewre. Ne gibiro magi yuak na ni get bor kodgi. Ne wuoyo gi director mar trade, Mr. Bovins. Mano andiko proposal, mano watero ne, moyie ni mondo tuch gate sariyo korka mtumba. Ne watimo mano, mondo mi gidwar kaka ginyalo uso. Ne wamiyo gi gates go giweyo gidhi e dhondara mar Kibuye market, Kibuye church, pavement mar Kibuye church. Kibuye no kochopo ngeso gi Jumapil ok inyal luwe.